En tarik auchiel dwe mar auchiel higa mar 2026 chenro lokore nikech kochakore tich abich ka jumani tich abich obedo wakelo ni chenro mar ang'ichwelo ka achiel kod oimore mano mobedo kod chenro mopogore opogore ma biro mi mor kendo biro kelo ni puonjruok ka achiel kod weche manyien monon modo molu e yo makare weche ma kawuono magi weche ma wamiyo pek. Kawuono judgment mowuok e Court of Appeal onyiso maler ni NGCDF chik mare manoketi en chik moluwore gi sheria kod katiba kaka dwaro. Koma guch dongruok mar NGCDF olaga luoch osiro ng'eto mar doho e agulu mar NGCDF kowacho ni jopiny dhi medo dongruok makare. Walioda kila mtu alale chini. Nisipolala walinichapa na panga kwa macho, nikaenda tu chini. Wale chiro majego yuaga rita maonjaore chiro no kalure gi kuo maragoko manyotim e chiro no. The total cost of the dam is 164 million. The dam has a storage capacity of 100 million liters. Omiyo mon tani nyalo yweyo. Omiyo wadhi pur. Wani ncha kech nego. En mor ne jodak mawang' chieng' tok chiere ogedo mare yao ma okundi magedo mare sidigni kuom higni malo 10 koro. Chiegni nyakwaro mogilewa duto mag tudruok gin mago moyaw kendo inyalo go kod mbaka ka ioronwa ote magi achiel kachiel. Nyinga Ochieng' Emmanuel, jaloko marwa en Belinda Phillips, bed kodwe chakruok nyaka giko. Kama chako en ni jotelo mag siasa motenore gi riwruok mar siro piny owacho koro siemo wang' jatend piny owacho machon Uhuru Kenyatta kuom dhi gi kit siasa machal kama tungo telo masani motele kod jatend piny Kenya William Ruto. Telego mag ODM gi UDA nolero ni gibiro dhi nyime gi tiyo kanyakla mano ni gisiro Ruto lwedo e telo mar ariyo kata kodok ni duond bura mar ODM to gi sani kalo apaka miwuoro. Jafwambo mar Eric Owenga nigi ler mathoth. Kweth mag josiasa masiro lwedo sirikal e bore ka koro chako ramo ni ok gibidok chien e dwaro margi mar tego osiepe kind duond bura mar ODM gi UDA. Kako okang' mar tego mbi mar jatend piny Kenya William Ruto e bore ka kweth ne wuok tung'uso gi jatend piny machon Uhuru Kenyatta magi ywak ni chal kama geto thung'o mokalo tend Ruto. As the fourth president of this republic, you are the only living president. It is time for you to think Kenya, not to think revenge. You know that the other side has nothing to offer. This side of William Samoei Ruto has a lot to offer this country. William Samoei Ruto has worked so hard for this country. Jatend piny machon Uhuru Kenyatta mabende en jakom mar riwruok mar Azimio la Umoja yande timo lokruok moko e lemo mag kuku mar riwruogno, lokruok mar duond bura mar ODM kokalo kuom jatatije mare Oduoro Ng'wen gi jood bura moko koro kwere mokalo. Mimi kama mtu ambao niko kwa National Executive Council ninasema wakati imefika we call a National Executive Council meeting na sisi tutujitoe kama ODM katika Azimio. Jood burago mane oloso romo kod johera mag duond bucha ariyogo mabore ka
Ramoni kata nade to dwaro margi maneno ni Ruto oyier e telo mar ariyo nyaka chopi. Mumeamua kwamba ni broad, si ni nyinyi ndio mmeamua, si nyinyi mmesema it's okay, mumeweka tick. Sasa kama nyinyi mumeweka tick na nyinyi ndio wadosi wetu, sisi tutasema nini? Kwa hivyo mimi nawaomba tuzidi kushikilia rais, tutembee naye. In recognition of the efforts of the women empowerment through the programs that have been brought by this government, Nairobi in one accord says that the Nairobi tune shall be a broad-based tune and nothing else. My friend, you are already impeached, I can tell you. You will not matter in tomorrow's election, I can tell you. Somebody is cheating you, but look for legal counsel from some of us. You are impeached, you are deposed, you are gone. Okang' mar riwruok e kind ODM gi UDA nenore ma osebaro duond bura mar ODM e kidienje ka kweth motele gi jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna to Ramoni e giko dirani gibiro chako limo gwenge mamoko e Thurka ka gilalre gi jahera magi. Gino makweth matiyo machiegni gi ogai mar ODM Laktar Oburu Oginga okirone lwete. Mukiona our party leader anaenda kunegotiate, don't think when he's walking slowly. Negotiation is about the ability and the mental ability of an individual. Sisi leader wetu ni Dr. Oburu Oginga. Tunafuata mwelekeo ya our party leader Daktari Oburu Oginga. Wangapi wanafuata mambo Daktari Oburu Oginga? Yes. Na sisi tuko na structures za chama yetu. Na nimefurahi pia vile vile kuna structures za chama ya UDA. Hapa Nairobi tumekubaliana kufanya kazi pamoja. Gima koro rito neno ni ere kaka duond bura mar ODM gikone to biro go e yo machalo nade kalure kod apaka mayienge gi sani. Seche mafuok medo mienjo e duond bura mar ODM mokum jotelo mag ODM oramo ni gibiro chung e tok ogai mar ODM Oburu Oginga kachiel kod paro ma en godo mar siro twak e kind ODM kod UDA motelo ne yiero ma higni 2017. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Eng'eto ma jong'ad buche Daniel Musinga, Francis Tuyot kod Agri Muchelule giyango ni chik mar NG-CDF mar higa ma 2015 ok odonjore kata ketho chike matayo tend loch gwenge kata donjore gi tije mag piny owacho mag counties kod mamalo. Eng'eto mar jong'ad buche Daniel Musinga, Francis Tuyot kod Agri Muchelule giyango ni chik mar NG-CDF mar higa ma 2015 ok odonjore kata ketho chike matayo tend loch gwenge kata donjore e tije mag piny owacho mag counties kod mamalo. Dono bendo yango ni kopogore kod ng'eto mar do mamalo, chik mar NG-CDF higa ma 2015 bende ok odonjore kod chike mag omenda kendo kang' mar ne wite oko duto ne ok ni kare. E wi kete tim, do mar apil oyango ni pen chike kare 43 ka kwan matindo chiko manoyang kaka madhi ataro gi chike inyalo pogo makare ma ok odonjruok gi ting' mare kaka ochane to kod ajenda ma en go ne jopiny. Jakom mar board mar NG-CDF Olaga Luoch kane loso tok ng'eto mar dono oyango ni ng'eto makamano koro miyo gi thuolo mar biro tiyo makare kalure ni jopiny oseyango ni NG-CDF ema tiyonegi kaka owinjore. Kawuono judgment mowuok e Court of Appeal onyiso maler ni NG-CDF chik mare manoketi en chik moluwore gi sheria kod katiba kaka dwarore. Kaka jakom mar board mar CDF kod ang'eyo ni sani wabiro tiyo ni jo Kenya kaka piny dwaro. Sama loso kod kani kod ka Bobasi Cons. E higa ma 2024, jong'ad buche Kanyi Kimondo, Roslyn Aburili kod Mugure Thande ne ong'ado di NG-CDF ne ochugo kidieny machielo mar telo ka gidwaro mondo yange kaka madhi ataro gi pend chike ma pacho ka. Jogo mandonje doho mar mondo mine wit oko aguluno mar NG-CDF osechako chwalo ng'ur margi e doho mamalo mogik Supreme Court tok ng'eto makawuono. Jatend piny Kenya William Ruto nyiso tend kweth makwedo piny owacho mondo mi owuog oko kendo chiw ler ne jo Kenya
ewi chenro mag dongruok magichano chwalo ne jo Kenya maok mana timo campaign madwaro gole apisi. Ruto ne loso od bura manyali Mombasa kama ne obagi nyasi mar nyota mar chwalo omenda mag timo ohala ne rowere moa gana auchiel mowuok e kaunti ma Mombasa, Kwale kod Taita Taveta. George Aoko Mioler. E odiochienge mar ariyo kadhodh nam chumbi, jatend piny Kenya William Ruto ne otimo limbe e kaunti ma Mombasa, kuma ne otaye chenro mar chwalo omenda ne rowere mar timo ohala kod dongruoge mamoko. Kai, jatend piny Kenya ne otiyo gi thuolone mar sayo kweth makwedo piny owacho ewi chenro mar dwaro bago ng'anyo. Nimesikia wale majamaa wengine kule ati wanasema ati wanapanga maandamano, ati wanataka vijana wa kufanya maandamano, ati wanataka vijana wa kufanya fujo, ati ile mpango kubwa wako naye. Nimewasikia kwa makini wanawaambia vijana, nyinyi enda mutafute kura, mkuje mutupigie kura. This government will use the young people not to heckle our political opponents, not to fight our political battles, but the young people will be provided with empowerment so that they can do business, get opportunities for income to help themselves and their family. Ne onyiso jotelo manie kweth makwedo piny owacho mondo mi jowuog oko mar chiwo ler ne jo Kenya ewi chenro kata ajenda magin godo ne jo Kenya. Ati agenda yao ni kuondoa William Ruto. That is the only agenda they have. Hawana agenda ya vijana, hawajui vijana watapata ajira namna gani, hawajui vijana watafanya biashara namna gani. While our competitors are looking at young people as hecklers and goons and bloggers and voters, we are looking at young people as a resource for our nation, empowering them, giving them businesses, giving them income, providing jobs for them. Gavana ma Mombasa, Kwale kod Kilifi ne joduto singo ne rowerego ni onge juok mora mora ma ibiro juogi e ohelni mag yao kaka yor jiwogi dongore. Ya kwa wale ambao walopata mradi huu, tutachukua details zao kutoka kwa wizara. Mambo ya leseni yote, kutakuwa hakuna mambo ya leseni kwa biashara zetu. Kwenu nyinyi tuangojea sasa muwe wafadhili wa nchi yenu hapa Kenya. Wakati hela mmepatiwa, mmeipatia adabu, na kuipa adabu ni kuitumia vizuri. Ametutengenezea hii. Sasa sisi kama magavana yetu ni kuendelea kuwasukuma ili kazi zipatikane. Leo umepata hii yenye umepata leo, uendelee kesho uajiri na mwingine na mwingine na mwingine. Iseche gogo, rowerego ne okwa mondo mi oti makare gi omenda mag yudo mar chuogo thuolo mag tije kendo kaber to gindik rowere wetegi. Tunaambiwa tengezeni grupu sijui ya watu 50, watu 100, munapatiwa 50,000, mukigawagawa munaweza kufanya biashara kila mmoja. Lakini leo kama umepatiwa 50, leo unapata 25, haikati unafuliza, haikati una M-Pesa, haikati una M-Shwari, ni Hamadi Kibindoni. Basi kama mama yenu mimi nawaomba, hizi pesa musiingie kule kwa starehe zingine, tunazielewa hizo. Mara umepata unaanza kutafuta kamrembo, unaanza mistari. Hizi pesa si za mistari. Tumeelewana vijana? Magine owachi seche gima bende rowerego ne ojiw mondo mi otangi jo siasa makidek tiyo kod gi ang'aya maonge dongruok moro amora. Wengine wametumia vijana wa Kenya kwa muda mrefu kama mabloggers wa kuenda kule mitandaoni kuwasifu hata kama hakuna kazi wanafanya. And we know wako chini sana. Ndio they cannot develop any plan. That is why they are hiding behind one term, sijui Kasongo, sijui must go, sijui nini. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kapod wantiere weche mag siasa, ogai ma duond bura mar ODM Laktar Oburu Oginga onyiso jagoro maduong' ma duond bura mar ODM Edwin Sifuna mondo yie omiye luor winjruok ma duond burano nigodo e weche mag siasa mapacho ka kwa kalandika ne ute fwambo odiochieng' kawuono. Oburu bende oseo Sifuna ni en jalno ma jamiriambo kendo lokore weche ma bende osewacho wuon magitimore kinde ma ODM nochwalo lokruok e duond burano ne duol mandiko duond bura mapacho ka. Osebedo kinde mag ywaruok kod gwandruok e duond bura mar ODM.
kodoke twak matich ariyo ma jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna e tipo mar Citizen. Ogai mar ODM Oburu Oginga oseyo Sifuna kowacho ni owuondo jokanyo kod johera mag ODM ka okopog pache e weche mag ODM kod chung' mar duond burano. E andika ne ute fwambo ma pacho ka, Oburu wacho ni e dweche mosekalo otamo jagoro maduong' Edwin Sifuna pogo pache owuon kod chung' mar duond bura kaluwore kod chike mag ODM. Oburu kwedo weche mag Sifuna ni en owuon onge apis kaluwore kod chik, kowacho ni Sifuna ma en seneta ma Nairobi ne okawo telo e ODM mane yo makamano, komedo ni jotelo duto mag ODM tiyo kaluwore kod chik. Dr. Oburu medo ni en gima inyiero ni Sifuna seyo kaka ne odonje telo mar ODM e gwenge ma Mombasa, ka Sifuna wuon ne oyudo lemo mare mane e yo makamano e higa 2018. Oburu omedo seyo pach Sifuna e wach Kenya kind ODM gi UDA, kowacho ni Sifuna emane ogong'we e chako ikruok ne yiero ma higa mabiro. Osiemo Sifuna owere gi duond buch ODM e wi wach demokrasia, kowacho ni demokrasia ok en duruok. Kuom kinde modhuro koro, jotelogo mag ODM osebedo ka yware ng'ato ka ng'ato ka golo chung' mopogore e wi ng'ano mowinjo ta bendera mar ODM e yiero ma higa manyien, ywaruok ma ok nen ni dhi rumo machiegni. Magi timore e kinde ma jandik duond buche pacho ka John Cox Loriano Kou opwodho lokruoge ma duond bura ma ODM notimo e nyasi mar yango higni 20 manotimore Mombasa. Jailieta, Ramogi TV. Ramogi tok lipot ma Jailieta hawi bende wach mane ondiki ne ute fwambo kod ogai ma duond bura mar ODM Laktar Oburu Oginga mokawo godo yweyowa mokwongo. Kik idhi mabor, pod wantiere kod mathoth moikoni e chenro mar Chwelo. Chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongwa na mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan kod mathin man kuro maru ng'eng'no. Ema sokelo nuseda. Wasewuotho mar kelo ni juok ogandawa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode. Puonje kaka onego oriti family mare. Rikoda an James Rabala Kwasera Jambu owarga chie. 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Anaparo ni wan nyaka wamany gimoro maduong' ahinya mabiro miyo wuog ka. Wan wamany gimoro mabiro miyo mama kamoro achiel gi dana konene to giriembe. Mane gima an bende aparo. Refisha ushinde. 50K ya Vasha ama MMF haingoji. Open and save in your KCB Gold Savings Account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. Ka ng'ato timo timbe maundu, jot riwore e dwaro ng'ado bura makare. Afuli amikel pesa mise usogo gi kot. Ich lach. 1010 duok gi 20. Bashon ka yuda par. Keto kata 50 kin godo kanyi. To adiera e taya e mudho. Itiro masani bulu gi ukora mang'eny. Dawe, watemo hustle, watemo keto kwane mesa. Kata kamano, jowasigu ni machiegni moloyo kaka giparo. Atitiji kawango gika masenyeo matagorako nyathino ola monega aket mane ka polisi. Be ibiro ng'ad bura e yo makare e wi Nam Cinema mana Ramogi TV. Ma en Injili ngima, Injili makelo ngima. Bironu sabato ka sabato, are sa 1 okinyi nyaka sa 3 okinyi. Wadhi kelo nu chenro mamit ahinya. Jok mane okosomo lesson, wadhi bet gi lesson mar juma.
to Nyasaye dwaro ni seche duto kata piny obedo matek machal nade, to challenges mawaro godo kik golwa kuom Kristo. Wadhi bet gi children's sermon ma wadendo ni Lulu mag Yesu. To noting'o ligangla mondo hikre ne kedo. Be ikori ne winjo wach Nyasaye. Ne thuon wach mwadwa wuoye en ni mwandu kik teri mabor gi Nyasaye. Wakelo jower mopogore opogore makelonwa injili makelo ngima. Okidwa koso injili ngima kitayou kod an Lorina Chieng. Happy Sabbath. Machiegni weche manyien isebedo kodwa kaendi wadhi nyime kod weche ma wakeloni gi elak sechegi ma opogore wabudhi nyime kwa dhie sigana ma wantiere godo. Bath chanjo mar tuo mar kansa mamako dhod nyodo mar sirikal mabende chiwono ne nyithindo manyiri koro kethore kaluwore kod kwan matin mar joma bende koro osewuok oko mar kawo chanjono. Riwruog lakteche mag nyithindo koro onywako lwedo mar jiwo jonyuol oter nyithindgi e chanjono ma gipako ni ber kendo kel midhiero moro amora e ngima ng'ato. Simfros Okinda nigi ler. Lweny mar kedo kod tuo kansa mar dhod nyodo pod ni mabor gi rumo. Kaloni thoth jonyuol e pacho ka oserem tero nyithindegi manyiri ne kawo yadhno kata obedo ni sirikal chiwe nono. En gimomiyo moko kuom yedhego ochako kethre ka lakteche wacho ni piny Kenya en achiel kuom pinje ma koro dong' chien e lweny mar kedo gi tuoni. Kenya, we are not doing very well. The target is that by 2030 we should have eliminated cervical cancer across the world. The only country that is currently in line to doing so is Australia, closely followed by the Netherlands, which is not quite ready to meet the 2030 target, but is probably the second closest. How did they achieve this? Vaccination. Cancer of the cervix kills about 3,500 women every year, okay? And about 5,500 new cases every year are diagnosed. So the call right now is all of us, let's come out, let us support, and the conversation is not just about the ladies, the men in the house. Let us hold our women hands and let us do this together. Thank you. Boma bul mar Capricorn, riwruog lakteche mopogore koro nywako mar jiwo jonyuol oter nyithindegi e chanjo makamano ka gilero ni chanjo no ber kendo ok nyal hinyo ngima dhano. We directly address the concern that HPV vaccine causes infertility. I would like to rectify that. We actually have studies that have been done in this country. We have the Kenshi study that was actually initially there to ascertain that the single dose vaccine is sufficient. And one of the things that they've been able to record is that majority of the girls they vaccinated, having started at age 17, 3-4 years in, some of them are already parents in that short time. I want to put it clear from a professional point of view that this vaccine is actually 98% effective, okay? And I must insist that it's 98% effective when given between the ages of 10 to 14. However, we are also saying this vaccine is also quite effective even for those who missed the vaccine. For those who did not get it at 10 to 14. Kamano bende nyiri mosekalo higni 14 kaachiel koda yawuoyi bende jiwo mondo kaw chanjo ni ma bende konyo geng'o nyuolruok mag kansa mamoko e del. We are still in the process of trying to see whether in the next few years our advocacy may have supported vaccinating even our boys. But we do not say that they are exempt. Boys also face the HPV challenges. They may not have a cervix, so they will not get cervical cancer, but we know they can get penile cancer, they can get anal cancer, and HPV actually causes many other cancers, including oral and laryngeal cancers. It's not just restricted to the cervix. Chanjo makamano ichiwo dozi achiel ne nyithindo manitiere kind higni 10 nyaka 14 ka joma dongo ne kanyo to ibiro mi dozi adek kaka chon. Lakteche go singo matiyo kanyachiel gi jokanyo mamoko kendo kolo e gwenge ma pacho ka neno ni ji mathoth okawo chanjo ni mar reso ngima oganda. Simfros Okinda, Ramogi TV. Chenro e od bura ma Busia nochung' tok ywaruok bede kind Karan kod jalupne ka jotije bedo agihum kendo gihinyore ewi deko mar osachgi. Karan mar od bura no Alan Makuba mane odok e apisi giko higa mokalo kalure kod ng'eto mado ywak ni nen gi pek tayo tijene ni mar pok odwok ni gige tich gi jalupne Gabriel Erambo mabende ochung' ne omenda e od bura no. MCS wacho ni ywaruok e kind apisa ariyogo
osemono chenro magi dhi nyime makare kamoting'o deko mar osachgi kanyakla kod chudo mamoko mochuno ming'ado e osara. MCS go koro dwaro mondo mi oluong romo mane ochwal nyime mar keto winjruok e kind jotelogo. I want to request the clerk and our honorable speaker that we are requesting for the meeting to be held as earlier as possible next week. If it is late Monday, if the worst goes to the worst, let us have a meeting on Tuesday so that we are able to dispense of these issues and run assembly the way it has been in the previous years. Remit statutory deduction amounting to 440, which is spending for 14 months. Kama staff wanalipa 13,000 na wajarimit 13 months while the assembly ina receive gross salary ya huyu staff. Mkiangalia dalili hapa kwa assembly hakuna maisha kabisa. Wafanyikazi, the morale is low. Unajua uwezi kwa unafanya kazi alafu mwajiri anakata pesa zako, unaweka kama hisa nini na azipelekwi mahali inatakikana. Elupogai marubila iridulagat osiemo josiasa pacho kae wetioge chudhe mar jiwo teko margi kwacho ni mano tim ma ketho arita kendo rocho weche mag arita e pacho ka. Kano loso Igarei Bobasi County ma Kisii kinde mano yawo tesendo bila manyien. Langat wacho ni apisas duto mag arita e pacho ka okete ong'ala manyime kendo chik mondo kaw okang' mar chik ne achudhe mag siasa mar rocho arita mag jopiny. Obedo ni obila ok bideko ma ok ochiwo ne ng'ata ng'ata kata grube mar rocho arita ka gitiyo gi nying siasa. Komero ni kwe nyaka bedie kinde ma Kenya ikore ne yiero mar higa manyien. Asante sana. Ugendo wetu wa maendeleo kama haya tutabaki tukikushukuru. We are all concerned about the issue of goons, young people being used by people in society. It could be politicians, it could be any other person in the society who decides to recruit to offer cheap money to young people to propagate and to advance criminal activities. I really want to warn all of them. That is criminal by itself. And we are not going to entertain whatsoever, regardless of who you are in the society. This police station was built, first of all, with a complete approval, and you say that, of the inspector of police. The drawings, the design was approved, and all the facilities which are required in a police station were incorporated. It's built on the understanding that security is very important when wananchi are doing their work. Tumetembezwa huko ndani ya police station. Tumeona cell iko clean ya wanawake, ya wanaume, ya watoto, clean cells. Mimi naomba tu wale ambao watakuwa na nafasi ya kuingia kwa cells huko wasiwe si watu ya hapa. Ekinde maromo magala moro mane bagi mar kapa jopiny kotenore kod wacha piny owacho dwaro uso shares mage. Nyakoromogi wabro keloni report machal kamano ka wadhi nyime en ni ekinde maromo makamano bagi ma piny owacho dwaro mondo mi ousa shares mage. Paro mopogore opogore omienjo to kane gidwaro uso shares mag Safaricom maromo kwana tamala 15 ne kambi ma Vodacom. Mana kaka lipota mara Millicent Adhiambo leronwa jopiny mathoth ne okwedo wach no giteko mathoth ka gitelo ni jokenya pod nigi pek e sekta mopogore opogore kaka thieth, somo, nok mar tije mag rowere, nengo ngima e kind mamoko ma piny owacho pok okawo ndamo malong'o mar chopo kare. Unasikia mtu alisema ati hatutakuwa na deni, sasa hivi bado wanazidi kukopa. Kesho tukelemewa na maji ama mvua, watauza nini tena? Mtauza nini? Sisi kama serikali mkienda pale kwa parliament museme watu wa Kisumu wanakataa hiyo maneno yetu. Hatutaki hiyo maneno yetu. Kwenda kabisa. E kinde romo mar kawo pach jopiny kawuono e kaunti ma Kisumu kotenore kod wach sirikal dwaro uso 15% mag shares gi e kambi mar Safaricom. Jopiny noyworo karomgi mar golo pachgi kendo kane giloso thothgi ne okwedo wachno e okang' mamalo. Unakuta mtu chumbake ni nafura na sisi kama wakaaji tunatetea serikali siku hizi tuko clever. Sasa tuko clever.
gilero ni sirikal pokne ka thuolo mar chiwo ler ne jopiny ewi kaka omenda osebedo ka itiyogo e yor neno ni Jo-Kenya duto oyudo dongruok marom ka weche uso mwandu jopiny to giliero kinde ka kinde. I decline. Why? We don't have the integrity in the Kenyan government in terms of how they operate their things. One, sahi mnatuambia mnaiuza. Previously, the Kenyan government was owning 100 shares. They have not explained to us how the 65% was used and what it did and in which region. Tell us the things you want to do with this money. If it is an idea that defeats logic, we will agree. But as at now, the point is not full. Ninauliza, hii mambo ya kuuza vitu ya serikali mtoa wapi? Mlikuwa nataka kuuza Jomo Kenyatta Airport. Kwa mtu anaitwa gani? Hii mambo ya kuuza vitu ya serikali mtoa wapi? Jamani, ukauza hata wananchi. Wachno bende korono nyulo penjo mathoth moting'o kadi bedne shares go oseusi kende mabiro chulo omenda ma osebedi ka isirogo rowere e chenro mar nyota to iwuondo jopiny. Unajua mimi nashangaa. These people are very funny. Now they have come to us. They want us to sugarcoat this thing. But truth be told, hii kitu ishauzwa. But kuuzwa hiyo, nataka niulize mimi kama mkaji wa Konene, nataka watu waambie ni vijana wangapi ama ni kijana mgani ako kwa hiyo committee, kijana mgani ata benefit from that project. What game are we playing? Ingekuwa ni kujenga hizo infrastructure, electricity, whatever, munge provide the jobs for the youth. If Nyanza only in youth walikuwa 220 million, what about the other regions? Hiyo pesa yote ni milioni ngapi pesa hii tunauza 15% from Safaricom? That is a big lie and a joke. Are you opposed? Jopiny mamoko to oko nigi nyalo mana siro wachno mana kapo nono omenda mabiro wuok tok uso shares go ibiro ti godo e bero sectors mopogore ahinya to mag thieth kod somo maonge mibadhi mora mora. Support mondo Safaricom tan gi weche ariyo madwa wacho ne jotelo mar sirikal niya wan kod shida e weche mag SHA, wan kod nyithindo manondiki e gimiluongo ni Junior Secondary School. Machalo siling 17 kende, odwano pang godo ot, okendi, obed gi family ne, ok ginyal dongo gi maisha. Koro an awacho ni ouse to tere kuonde ariyo madongo ma en somo kod thieth. Jokanyo mag sirikal mane ochung'ne tayo chenrono korka korgi ojiwo jopiny mondo ohore ka gisingo neno ni tok choko pach Jo-Kenya duto to dwachgi ema ibiro puodhi kendo ti godo. Kuuza vitu ya serikali hatutaki. Pesa unapeleka wapi? Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Wadhi kaunti Homa Bay, piny owacho kal migawo makeo pie puothe ochako chenro mar gero yawo maduong' mong'ere ni Okundi Dam mayudore e location mar Ambire kar chung bura ma Karachuonyo. Yawono nigi geno mating'o malo chenro mag pur kod pith e gwenge makono. Yawo magedo mare biro kawo omenda maromo shillings milion 164 Alia Beach nigi mathoth. Chenro mar gero Okundi Dam manitie location mar Ambira e ward ma wang' chieng' ka chud bura ma Karachuonyo ne ochaki 2024 kata kamano gedo mare osebiro ka thembo ka koro sani migawo mar kepie puothe ochako kendo chiro chenro mar gero yawono ma bende dhi muonyo milion 164. Yawo ma Okundi no ka otie gedo mare to biro bedo ka kano pilitas milion 100 ka jagoro mongirore e migawo mar kepie puothe Fantus Kimotho manotimo limbe chuang'e kaka gedo ma dam no dhi nyime wacho ni biro konyo miere mango gana 20 alworano mabiro tiyo kode miregi kod jiwo pith mar jamni alworano. This dam is being done by the State Department of Irrigation. It started some times back in January 2024. The total cost of the dam is 164 million. The dam has a storage capacity of 100 million liters, and from the engineer's estimate and our team from the office, the dam will support at least 20,000 livestock. Normally, the history of this area is that, as you can see, this is a Citizen River. Right now, it's very dry. It normally has water for a period of 3 months.
but for another 9 months it's a whole dry season. So the purpose of the dam is to make sure that we harvest water during the 3 months. Kimotho bende wacho ni gedo mar yawono ka otieki to dhi konyo ting'o malo chenro mag pur e kor gwenge makono kendo puothe moingo eka 100,000 alworano ibiro kepi mondo okony jopur manie alworano e timo pur mopogore wuod ma wang' chieng'. The dam will also help us irrigate at least 100,000 acres. So also it's going to support other value chains on the food crop area. So this is actually a true reflection of what we normally say real adaptation when it comes to matters climate change, whereby we harvest during flood and during drought the people get to utilize the dam. And the other thing is that now farmers can also not only do one cropping, they can do 2 cropping at the same time. Jaod bura makaracho nyadipo kuome okoni gedo mar yawono ka otieki to biro kelo yot ne jopur kod jopith jamni e wuod ma wang' chieng' kama ne ojiwogi mondo girwak chenrono kendo koro gikre machako pur motegno kaachiel kod pith mar jamni alworano. Ma gold mwayudo kik we kethre nikech this is a gold mabiro konyowa mondo wa develop kare chuonyo wan bende wamulu tich gi lwetwa mondo kiyudo thuolo nitiere gimitimo kae pur mipuro dhok mipidho diek mipidho gimoro amora nipidho bed gi ratiro ni time moloyo minyalo chamo kendi wuon. At times we rely on rainwater, but this time around with that capacity of water we may also empower the locals to really produce and specialize in certain value chains that we have for the county. Ka jopiny bende orwako chenrono ka giwacho ni nok mar pie gwenge makono osekelonegi pek ahinya to kinde mag oro. Dam ni wan kaka jomatindo ma e alwora maka wago erokamano ahinya nikech obiro konyowa e yore mag self-employment ka watimo irrigation kendo wapuro ka wandikore kendwa. Omiyo mon sani nyalo yweyo, omiyo wadhi pur, wan nyicha kech negowa, waonge kama ne wanyalo puro to wan gi lope, magi lope wadhi pur mondo wayud pesa. And this project an gadieri ni odhi miyo wayudo tije. Mobiro nwa mar irrigation biro konyowa weche mag alot, biro konyowa weche mag nyanya, biro konyowa weche mag pur matindo kaachiel gi jambwa bende yor mon. To pesa no osegol mondo gino oridh mbele. Koro ging'inwa kaka gini nyalo ringo mondo pesa ni endi oger gine yo makare ma onge mibadhi moro iye. Chenro mar gero kundi dam e wuod nindi ma wang' chieng' masani koro sirikal kokalo e migawo mochune ke pie puothe dhigo nyime e wuod ma wang' chieng' kaendi geno nitie ka otieki to biro konyo jopith jamni kaachiel kod jopur mosebedo ka neno matek kaluwore kod weche mag oro. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Wadhi e kaunti ma Siaya bile sub-kaunti ma Bondo chako timo pedha mar manyo jonjore ariyo manyocho monjo duka moro e chiro ma Jigo komanore gi magina ku kido mar AK47 kendo lal gi omenda ma ogana 140 bang' weyo wuon dukano kod hinyruok e bade. Kaka Steve Bikolero, tipo ariyo magwang' dede yango kaka jonjorego nomonjo duka moro mokwongo e lak saa 5 mar otieno motone monjo Ezra Gumbe dukane ma Jigo. Wuok tich tarik 2 dwe mar 2 e lak saa 5:36 Ezra Gumba nitiere duka gi jotijene 3 ka gigoyo kwano mar loro tich. Apoya nono jonjore 2 monjogi kaachiel manre gi ojalo e kinde ma machielo to ochopo koting'o magina kido mar AK47. Mana kadimo wang' nono achiel kuomgi pamo jotije mag dukano gi ojalo kendo giduto gidhielo kalore kod chik ma jonjorego ogolo. Bang'e to tipo mag wang' dede yango kaka jonjorego thothni mar yawo duka kendo bang'e to gichuno Ezra mar chiwo omenda duto manoriko osemako e odiechieng'. Bang' thuolo maromo dakika 2 saa 5:38 jonjorego wuok oko mar duka kendo achiel kuomgi duoko ng'e yamo midiyo gi lwedo ne achiel kuom jotije mag dukano kama chielo to ting'o jwala moro ma majan e lwete. Bang' nyiriri machuok jonjorego duogo kendo dukano ka koro giramo ni nyaka Ezra Gumbe migi omenda duto e kinde ma Ezra to ywak ni lwete odong' nono. E kinde no jotije 3 mag duka Ezra yudo thuolo mar chungo gi ng'we aputh njiri kendo gichako goyo koko mondo jopiny oresgi.
Kae ema jonjorego wuok e duka kendo giidho apiko ma jariembo mare noriko ritogi. Kalure kod monj makamano, Ezra Gumbe wacho ni noyudo hinyruok mopogore e fuoni mag dende kod wito omenda mohew gana 140. Sama ne jogo atakwa, noyudo lal e mwandu mane wan godo kaka an johala usi toke kae, sechego nane tich kaka pile. Koro sama ne atakwa noyudo kana uso, noyudo lal mar 140 to 150 kaka uso ga roughly nikech pok na loro maber, but mane pesa mane gidhigo plus simba matiyogo mapile plus simo mar mpesa mane atiyogo plus simbo siepna mane en godo e fuko ne bende gikawo. Mago lal mane wayudo kasto gitong' mane otong'ani bende. Naneno gi sama gidonjo kata sama wating'o wang'wa ni waneno gi mosong'a mane tong'o bwana ni kaka wating'o wang'a to nene kotong'o bwana ni beti mokwongo. Then gidonjo iye gite sama ne jabeti ni odonjo jabonde ni odong' e dhot. Then gidonjo gite iye sama ne gidonjo ni mane wayudo thuolo mo escape. Koro nwadhi kamano mwagogo koko then giwuok e ng'weche i duka to gikawo apiko kama ne giweka to gidhigo. Bang' goyo lipot ka obila, Ezra kod jowete neno ywago rochruok mar arita kwe e chiro ma Ajigo ka giwacho ni kweth mopogore mag jonjore osebedo ka monjogi kendo rocho chenro mar ohala e chiro no. Ok wamor nikech higni mok tin ne higni 2 an maloso kani nabedo attacked magi jokwe kata jonjore nomaya pesa manyaka gisani pok arikava pod akwano lal mane gimaya kendo ne gitong'a magiweya gi injuries. Gisani wan gi shida mar insecurity Ajigo ka nikech mokwongo station maro makutiedhe ka onge mtoka manyalo miyowa patrol malong'o mondo mi wayud arita mapiyo kata ka gimoro timre. Koro wakwayo sirikal ni kanyalo medowa arita komedo jogo tiendego mtoka manyalo miyo wabed gi security motegno makata ka gimoro timre ainano to ginyalo chopo mapiyo mondo girescue wa kaka johala ma Ajigo ka. E wi mano, ne gikwayo obila mondo oruch chenro mar timo nonro mane giyudo ratichgi kendo achijego oyangi. Mar kamera nitie kendo wasetero negi gin godo ma jogo gin joma samoro gin mana joma ji ong'eyo. Koro wakwayo mondo otim nonro mondo adier obedie nikech gima kamano koro bedo timre ne ng'ama tiyo matek matimo ogike iyudo ni mae kamano to lal dhi kamano konego dhi nono kamano onego yudgi. Omiyo wabuok makata sani waluso to waluor waloro chon to light bende onge makata dine bed ni light nitie jogo dura neno chon nikech no gin jomo biro sechego chal ni ne gin around ka ging'iyo kaka situation mar Ajigo chal. Koro an anyalo kwayo government mondo okonywa gimi jokotiende police station nini Land Cruiser ma ginyalo biro go ka in case ni nitiere gimoro marach to wanyalo raise alarm to gichopo ma gikonywa kapok odhi e situation manochopeno. E tipo mar wang' dede machielo, kweth achiel mar jonjorego nomonjo duka machielo otieno mar tich 2 tarik 3 dwe ni e lak saa 5 wang'e, gino makelo penjo mathoth e wi jonjorego. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Kawuok e lipot mar gwenge mag Ajigo mabende nitiere sub county ma Bondo, county ma Siaya wakawo yweyo kik dhi mabor, pod wantiere kod mathoth. Ndani ya banda ng'ombe, kondo na mbuzi nikatinda. Watoto wadogo msilale, tunayo kazi. To kunyo ng'at mehero to disi mang'o propi makroto no koromo gi jokuoge nyomonja kawuok e bank jogo chwada
jogo chadha. Aringani atu koro late na. Atu okolet na. He deserved it. Celeste no kware yakani? Kisumu. Nyirigi roricho. Nyirigi richa onge nyako meno maber kata chiel. Nyinyi ndio mmeamua kuwekea watu mchele kwa pombe, si ndio? Anikita tido mchele maber kabisa. Machiegni to kwito tukgi ma lige kor juma manologi kod tim mar APS Bomet, tim mar Nairobi United oloko tanga kendo timo ikruok ni tukgi mag CAF tugi kindi kod tim adhula mar Wydad. United timo rako kendo keto geno ni gibiro yudo duoko makare tukgi gi kod Chieng' Jumapil. Jatugo Brian Magare wacho ni gibiro timo duto ma ginyalo kar bedo ni timno nigi lony mar chiero tukgi kendo yudo duoko makare. Kocha mar City Stars Ali Salim wacho ni gisetiego jotugo kendo miyo gi mijing'o mar biro tugo tukegi modong kar bedo ni Stars onge gi thuolo mar sudo nyime kowuok e grup no mabi. Expecting a tough match, playing a good opponent, but we look to bounce back, get back to winning ways, and hopefully this will be a good start for us to come back. I think we're trying to shift the mentality. After the loss midweek against CP Bomet, it was not really good for the team, but I believe that we want to bounce back and again playing against Wydad. It's a Confederation Cup, our last match at home, and we want to showcase good display in our country before we leave to Maniema, our last match in the group. And for sure, we are trying to motivate the players to try and give us a positive results. Ane mokelo giko mar mi weche manyene chenro mar ang'ich welo warom kendo kromo sadeke chenro mar imore par ni kochopo imore makawuono obedo kod jalony kara welo mobro twak gode wi kaka inyalo keto dendi kara fuonde mag dendi obed makara ahinya to ne jogo madhi tich wuok tich nyaka tich abich mok yud thuolo mar timo rako kamoro amora wadhi miyi riekni matindo tindo minyalo keto godo fuongruok e dendi miyo kik bai e chenro mar imore otieno makawuono. Nyinga Ochieng' Emmanuel, jaloko marwa nen Belinda Phillips. Ka ng'ato timo timbe maundu, jot riwore e dwaro ng'ado bura makare. Idhi fulri, afuli amikel pesa mise uso gi kot. Ich lach.